Anne Waiguru Governor ma Kirinyaga mondo beda ne ng'ama dhi bedo jalup jatend piny Kenya yiero mabiro mago kod mathoth bed koda ka nyaka gikone mar gazet mar The Standard kanyo bende owacho ni ero weche mag tich ka obila chal nade ka obila manyien kata ogaye manyien koro chako tich ayanga dhi bedo ka kod jafwambo wadwako wanono kodgi achiel kachiel beda ni kod ni gazet to wacho nade kato bang'e twak mokwongo kawuono warango gik matimore mbalariany sa achiel nyaka sa ariyo adhi bedo ka kod mawuok e mbalariany mano mag ji giwegi kachiel koda ka jalony e weche mag somo mondo wawinjane achiedh nade mantiere mbalariany inya tieke yo machal nade nyithindo sani nitie sikunde kata mbalariany mopogore opogore to somo onge madhi nyime gimomiyo ng'anyo pontiere karka kachiel koda ka nonro madhi bedo dire kanyo ka wakelo ni chenro mar ng'ejo thumbe wa sa ariyo nyaka sa adek kaeto bang'e warangi chenro mar mbako romo ka onan ka girowere to ahinya jotelo mag jopuonjre e kuonde tiegruok mopogore opogore to ahinya mago mag mbalariany ma pacho kae antie gi matuk an gi mar JKUAT kata Jomo Kenyatta University ma Agriculture kod Technology wadhi bedo kode karka kachiel koda ka jagoro maduong' mano mar jopuonjre mantiere Multimedia University dhi bedo karka Cooperative University of Kenya biro dhi bedo kae kod jopuonjre mawuok kanyo kachiel koda ka mbalariany ma Kenyatta University wadhi bedo kod kanyo kod mondo mabeda ni kod ng'eyo ni kanyo to rowere wacho nade kotenore kod gigi duto ma otenore kod mokwongo ng'anyo mag jopuonjgi kachiel koda ka gin bende ng'anyo mag bago e sikunde kotenore kod medruok mag nengo mag somo kata fee ma kod mathoth ndiknwa sani nyaka giko ituri kodwa e mbui duto te mag Ramogi TV yudo kacha Ramogi TV Facebook Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kachiel koda Ramogi TV K e mbui mar X tudi koda e mbui duto te yudo kacha Cleophas Oluoch mano ka intie kacha mbui mar Facebook kanya mibo yuda e sani kuonde mamoko go to pod anoko ka machielo bende ng'itudi kodwa SMS line wayawe na 3-6-000 3-6-000 manen 3-6-000 mane SMS line ore kar kanyi konwa ni neno ka in kanye tingi jok mage sani nyaka giko mar chenro itudi koda nyaka giko dhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka sango arwaki ni machiegni magi thund weche. We did as per what the mandate of Kenya Bureau of Standard is, and that is reject any non-compliant goods that get into the country. Obey, respect, and submit to the rule of law. We can have such an investment for this country, just like this one, which will change the dynamics of movement of cargo in the port of Kisumu and in the region. Machiegni nyakoro mogi joang winy kendo ne weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka sango. Duol mochung' ne ng'iyo rang'iny mag mwandu pacho kae KEBS oyango ni modhi mag tedo ma ok tin ne liters 293 mane sirkal okelo pacho kae higa mokalo rang'iny magi ne ni piny kendo ne ok ber kod ngima dhano. Jatatije mar KEBS Esther Ngari wacho ni KEBS ne ok otimo nonro ne modhi mag tedo mamoko maromo lita milion 33.6 mane okel e kinde no. Gino makelo luoro ni rang'iny mag modhi makamago bende nitiere piny kata odoko ni gisebedo e chiro kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, modhi mamoko maromo liters milion 20 pod okwamo e dho wath ma Mombasa. Nitiere luoro ni oganda jo Kenya osebedo katiyo kod modhi mag tedo marang'iny gi ni piny kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Ka oloso e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne ohala, jatatije mar bad migawo mochung' ne ng'iyo rang'iny mag mwandu kata KEBS Esther Ngari oyango e lela ni kuom modhi mag tedo mantiere containers 44 mane okel pacho kae kod sirkal, containers 8 mag modhi mag tedo maromo liters 293 ne okochopo rang'iny maber kod ngima dhano ni mar ne gionge kod nyinyo mag vitamin A. We tested 8 consignments and the results that we have showed failure.
and we did not release those goods. We rejected the goods. The results indicated insufficient levels of vitamin A in the final product. They did not contain sufficient amount of vitamin A as prescribed by the standard. They are substandard. But there are 73 consignments in total. In the 44 consignments, you took samples, 8 samples from them. And in 8 samples, 7 did not have vitamin A, and then the 8th one had both insoluble impurities and vitamin A. So just for clarity purposes, that is to say, out of the 73 consignments, none of them is fit for human consumption as cooking oil. Esther Ngari lero ni bang' KEBS timo nonro margi kendo yudo ni modhi ma kamago rang'eny margi ni piny, ne gindiko ne bad migawo mar KNTC mondo owang'gi kata odwokgi e piny mane onyiewgie. Kata kamano, KEBS oyango ni ok ging'eyo kane owang' modhi ma kamago kata oyo. I want to indicate to the committee that when we communicate ship back product or reject, we even indicate we destroy at your cost as an importer. So we do not destroy the product as KEBS. The importer is supposed to provide the resources for the destruction of the uncompliant products. Ngari bende onyiso komitino ni KEBS ne otimo nonro ewi containers 8 kende kuom containers duto 44 ka olero ni ok onyal yango ka modhi mag containers mamoko 36 maromo litas milion 32 ni rang'eny maber kata oyo. Mae kelo luoro nyalo bedo ni modhi mag tedo maromo litas milion 32.6 mag containers duto 44 ma osechwal e chiro rang'eny gini piny kendo ok ber kod ngima dhano. A normal situation, once goods arrive in the country with a certificate of conformity, we do not intervene and do sampling. That is the normal situation. We release the product based on the certificate of conformity. You want to tell us that the others which were out there were to just be released to KNTC and be supplied to Kenyans without you following up to know this was part of that consignment, and you can do nothing about that? Which bar machielo en ni containers mamoko maromo 29 mag modhi mag tedo pod okwamo dho wath ma Mombasa higa achiel nyaka ne kelgi pacho kae bang' wik kembego rem chwalo obok duto madwarore. Maling'ling mar wayango ni modhi ma kamago nyalo kethore bang' higa achiel e gwenge man kod liet mamalo kaka Mombasa. Dweche buora bang' piny owacho yie kendo goyo bade piny ni ne giuso ne oganda jo Kenya mbolea mabandia. Piny owacho kendo ogo bade piny ni ne giuso ne oganda jo Kenya modhi mag tedo marang'eny mag ni piny maromo litas milion 20. Chris Owino, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Erokamano nya Chris Owino. Kamachielo, Douglas Kanja ochamo muma Yanga kako gai mar obila kendo koro ochako tich Yanga. Kanja ne ochamo muma e chenro mane ota kod ogai mano mar do mano kae to bang'e ne odhi nyasi mano sidhe Yanga e nyasi no mabende ne obagie kar jot mar jatend piny Kenya e bura Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto otiyo gi thuolo no mano mar nyiso Kanja mondo mi oti ka oluore mano ka oluore gi dwaro mano mar chik. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne omiya Yanga mwandu mag tich. The country with integrity, professionalism, and dedication to the welfare of its citizens. Equipment, all of us, irrespective of who we are, the offices we occupy, our status of whatever nature, obey, respect, and submit to the rule of law. It is a cardinal principle for us to secure our democracy and to remain a stable, progressive nation. Kowuok e mano mar obila mapacho kae. Bad migawo no mano mar okwach kich ochikore mabor kod wach mar ndhiyo rowere adek mano e kar dak ma Kitengela e kaunti ma Kajiado. Jatatije ka bad migawo no Amina Mohamed
oyango ni onge ng'ata ma obila ne ondhiyo kata lorone e tok chik. Obila osebedo ka yudore tago maliet kaluwore kod lal mar rowere adek magin Longton Jamil gi owadgi Aslam Longton gi Bob Njagi. Ji adekgo ne olal wuok tich mar tarik 19 dwe mokalo e kinde ka kinde podi nyaka sani pok oyud ndachgi nyaka sani. Amin ochiwo lerno e kinde ma ogai manyien mar obila Douglas Kanja ne ochiwo twak mare mokwongo gi jofwambo. Our duty and responsibility is to make sure that whoever is involved in abduction is apprehended and taken to court, and to also ensure that the abductees are saved and we bring them back alive. We have received a couple of complaints that certain peoples have been abducted, including the so-called the Kitengela 3. We have taken upon ourselves to ensure that the matter is investigated, and it is still under active investigation. So mine is to reiterate that as officers of the National Police Service, we are not holding the so-called the Kitengela 3. They are not in our custody. We are going to deploy technology so that itusaidie sisi kuweza kufanya kazi zetu. Wakora wote aina yote ya wakora, we don't have space for them. Na nikasema iwe ni wale wezi ya mfugo, iwe ni wale wanapaga jama mbaya huko ya terrorists, yote hatuna space. Eweche mag somo nyakoro mojwange mbalariany kod ng'anyo wayudo ni ng'anyo mag jopuonj mag mbalariany kod jotije odonje odiochieng' mar ariyo onodonjo odiochieng' mar ariyo odiochieng' manyoro ka pod giramo ni nyaka gidhi nyime kod ng'anyo kata obedo ni do nye osegolo chik mano mar chungo ng'anyono. Do nye ogeng'o kuom thuolo chenro mag bago ng'anyo ka ochakore odiochieng'no manyocha. E twak margi e mbalariany ma Nairobi, ten jopuonjgo wawacho kanye bwo riwruok margi mar UASU kod KUSU giwacho ni ng'anyo dhi nyime nyaka sirkal winj ywakgi. Of September is not affected. We are not calling for any industrial action which is new. So we will abide by the court order. We will not issue another strike notice. We have already issued the strike notice. We issued it way back. And that court order is not retrogressive. This should be understood. So as these members stand behind me, they are in a legally protected strike. So we shall continue in this strike as long as the government wants. Kamachielo, duond bura mar UDA bade manyanza okoni gichano chungo ng'ato e laro lemo mar kom od bura ma Ugunja e yiero madundo mechano tim mondo miyo yud jal makao karo Pio Wandai masani jatend migawo mar teko. Kotelen kod jakom mar UDA bade ma Homa Bay Kennedy Obuya, jotelogo olero ni kaluwore kod tudruok malach ma duond bura mar ODM kod UDA ni godo, gigoyo mbaka mar bedo kod winjruok ewi kombe maninono. Jagoro maduong' mar UDA Hassan Omar kayango wachno otielo ni jatend duond bura mar UDA koda mano mar ODM bende nyaka bed gi winjruok ewi jochung' madhi dwaro lemogo. We will be filling a candidate. I know there will be consultations led by our brother here, the SG, Hassan Omar, Mheshimiwa. But that is what we are planning on the ground. And when the whistle will be blown, we will be ready to go and camp in Ugunja. There is nothing that can divide us. This is simply, in those words, a possible friendly match. We'll also be running a candidate in Msambweni. We'll run a candidate in northern Kenya. We'll run a candidate in all the 11 by-elections that we will have. Waromo kawuono kendo wawacho
ni wadhi tiyo kanyakla kwariwo party leader marwa men Dr. William Samoei Ruto kuom alam jip kod sire yo mora mora mwanyalo. It's also a place where we find other truthful men, people who will commit to support and they will follow to support. Our president will have overwhelming support of Nyanza. So let's just join the president in building a peaceful nation. Aya, kuwoke mago mag siasa tendarita magkwe mano kotenore kod tend od bura ma Migori dhi nyime kod timo nonro ka otenore kod masira mar mach manyo wang'o kar keno kata sto mano mar od bura no. Speaker ma Migori Christopher Rosana oyango ni obok mag od bura no mano ma oting'o ripode mano kochakore higa mar 2013 nyaka 2017 ema ne owang'. Rosana owacho ni obok go thothgi gin mago maga janon buge kod migepe mamoko ma osenon kendo mago bende nyiso ni onge lal maduong' magikelo. Speaker no owacho kanyo ni gima okelo mach pok oyangi ka bende nonro pod dhi nyime. Nyaka gi sechegi nonro ma wasetimo yango ni majno ne ok oketho mwandu wa duto. Kar keno no ne nitiere kod obok ma oting'o gik mane otimore e od bura mokwongo mar 2013 nyaka 17. Moloyo dewaher mar kono jopiny ni chenro mar od bura ma Migori ok oyudo ng'ikruok mora mora kendo tijewa ma chik oyienwa kata mwatiyo ne jopiny dhi mbele kaka pile. Nonro serumo to wabiro chako luongo mondo unyis jopiny gima dine kel majno. Bugewa ma watiyo godo mwatiyogo e yore mag kwan nitie te kendo asenyiso jofwambo monenogi. Koro ma ng'ato de wach ni ne wang'o kipandego gimoro mano kaweuru kaka thuon jamiriambo. I want to assure you that as members of County Assembly will ensure that we don't put anything under the table and make sure that all the effects of this fire are brought to book. I want to assure the public once again that we are committed to making sure there is transparent management of this assembly despite efforts that might be trying to bring it down. Kamachielo, nonro oyango ni jopuonjre ma yawuowi ma pacho kae ni kod sikunde mabeyo man kod kuonde somo manigi lony mamalo moloyo sikunde mag nyiri ma pacho ka. Mai nonro mane ogol kod riwruok mar Usawa Agenda ma bende ne oyango ni kwan mar jopuonjre ma yawuowi ma yudo sir mag somo ni malo kipimo kod jopuonjre ma nyiri. Gino magi wacho ni duoko piny kwan joma mine mamako thuolo mag telo e pacho kae. Lide Okeyo Nigilera. Is now a public document. En nonro ma ogol gi riwruok mar Usawa Agenda ma oyango ni jopuonjre ma yawuowi ni kod thuolo makare mar somo e pacho ka ipimo gi jopuonjre ma nyiri kata obedo ni joma nyiri thoro tiyo maber e sombgi e skunde mag primar kipimo gi yawuowi. Kaluwore gi nonro no, maino osebed ka ikete gero skunde yawuowi ma pacho ka man kod kuonde somo moger mabeyo kipimo gi skunde mag nyiri. Atamalo 61.5 mar skunde yawuowi ni kod labs mag chemistry kata atamalo 42 kende mar skunde joma nyiri ema ni kod labs go. Atamalo 51.3 mag skunde yawuowi ni kod labs mag biology kata atamalo 35.7 kende mag skunde nyiri ema ni kod labs go mag biology. It's clear to us that girls are facing discrimination in terms of our investment. And so it's a call to government and to the people involved in distributing resources, also the head of those schools, board of management, to ensure that even those girls' schools get enough resources so that our girls can perform better. They have computer labs better than the girls' schools. They have more teachers for every examinable subject than girls' schools. They have more examinable subjects than girls' schools. And you can start to see why
learning levels for boys at higher levels are now better than girls. Nonro ni manotime counties 47 duto ma pachoka oyango ni kwan mamalo mar jopuonjre ma yawuowi thoro yudo sir mar somo kata scholarships ka ipimo gi joma nyiri. Atamalo 4.7 mar jopuonjre manie skunde yawuowi yudo sir makama kamago manyiri gin mana atamalo 3.7 kende. E kinde chiwo report makamano, jatatije riwruok mar Usawa Agenda Dr. Purity Ngina olero ni nitiere dwaro mar jiwo kendo siro som jopuonjre skunde manyiri bende mondo mi omigi siso mar timo maber e somo moko ma ithoro neni gin mag yawuowi machalo biology kod chemistry. Girls schools, you see they clean more, they do better in terms of sponsorship by the church, where the church stresses on more morality education, and that is good. But then you see now they get less of the STEM-related facilities. And that shows that the beliefs we have as society are being entrenched in our school systems. Oyangore bende ni joma nyiri thoro timo maber e skunde mag primar ka ipimo kod jopuonjre machuo ka penjo maduong' en ni ang'o maloko weche ka joma nyiri dhi mbele gi sombgi. Achiel kuom wechegi oyangore ni gin EMOU ma joma nyiri yudo ka gwenge ma Umar Okak ni kod nama maduong' mar jopuonjre ma yudo iego kapod ni e skunde. Gino mamedo kelo ng'ikruok en ni matin ne nus jopuonjre ma nyiri ma yudo EMOU ema yudo thuolo mar dok e skunde ka thothgi to donje keny kapod gitindo. Challenges such as deep-rooted cultural norms, gender-based violence and poverty persist in some communities, discouraging girls from continuing their education and reflect broader societal discrimination that education seeks to dismantle. Kwayo ma ichwalo ne oganda en mondo mi duok joma nyiri e skunde kata obedo ne giyudo ng'ikruok kaka yor neno ne gibedo kod ngima makare e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano Lydia Okeyo. Kata obedo ni piny Kenya nigi lai moketi mar chenro mag thieth makare, jotuo pod kadho e midhiero mathoth, mano ma ikelo kod deko mar chwalo omenda ne kuonde thieth ma pachoka. Ma en kaluwore kod lipot mano chiw kod migawo mar thieth ka omakore kod riwruok mano mar USAID to kod riwruok machielo mano mar PS Kenya ma bende koro kanyo nyiso ni nitiere midhiero e yore mag chwalo ler ka wuok kuom kidieny achiel nyaka machielo e sekta mar thieth. The many arambes we used to hold in the past was for school fees. But after what we did around education, that problem there are no more arambes anymore about school fees. They are very, very exceptional situations. The only problem that we still have is arambes around matters health. And that is why it is important for us to solve this health puzzle. And it requires the concerted effort of all of us. We noted that despite the Digital Act and the tenant regulations being in place, counties are still facing challenges in effecting digital transformation, with majority of public health facilities not having ICT infrastructure, reliable power, connectivity, and access to fiber optic internet. And this will impede, Your Excellency, the health facilities' ability to utilize a digital superhighway, including claims to SHA. We're getting a lot of cases of mental health issues. I'll give an example. Nairobi Funeral Home, we would get maybe maximum 10 cases in a month. Now we're getting 30 after April. We want to use our CHPs to look at these indicators at the lowest level onto the Aegis model. During COVID, there were psychiatrists and psychologists who had been deployed by the ministry. Now they are back at the national level. I think it's something that we should not ignore. Anya kora mwajwange kanye makilo e giko mag weche manyien. Tagoniro kamano kuom bedo koda kae weche manyien mabende nitiere kar kae kala ne ote moko ari adek mantiere ka mondo mi wanene wasudo e yo machal nade. Weche manyien mamoko mantiere kar ka. Francis Flacco wacho ni oyawore. Vitalis Ochieng Wood Game Karario wacho ni oyawore Clovers pinyo seru kendo mana kaka pile antiere live aneni ka antiere ka aneni nyaka giko. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni oyawore Nyakleo, welcome back. Erokamano ahinya. Wacho ni while you were away man you know diemo ng'ato sawa sawa asedonje chenro kano moja inako iwache makare machano ko diemo ne orodho mogoyo molao
kiny bende pod mani gocho pod wada mana wacho ni en goch kapolo en goch jisudo mana ka nitie kar kanyo ote mamoko Collins Otieno wacho ne aura ahinya ka nitiere kar kawo neno ka nitiere Nyamunye Karemo Junction erokamano ahinya Recho Chieng wacho no yaure Salin erokamano Christopher Juma ni e chenro kachiel Wuod Farao nitiere kod wachiel ka Anita Brenda wacho no yaure ne chenro mar Rupiny Samuel Oyier wacho no yaure Onyango Kevin mar Nguku Kanyadoto asemoke all the way kawuok Ndhiwa sub county erokamano ahinya Pauline Otieno neno ka nitiere e gwenge ma Kamanga ikano erokamano ahinya ka nitiere kod Presley kod Shonli Ayeko erokamano ahinya kinyi ma kawuono Peres Otieno neno bende ka nitiere county ma Kisumu alwora ma Daraja Mananga kanyo erokamano ahinya gi jogo maneno ka nitiere Nyalenda duto erokamano ahinya kuom kete chenro kinyi ma jogo maneno ka nitiere Five Ways erokamano nyargi Fidel erokamano nyar Freddy Gisele bende nitiere kar kae ka giwacho ni gintie achiel kachiel Okotho Njiko Jaunga wacho ni yaure kendo nitie chenro kachiel Kongowea Mjaluo nitiere kar ka Tabitha Akoth Oyugi wacho ni yaure kendo ni chenro mar Rupiny kinyi ma kawana mor kendo machiegni kendo Kefa Ojil wacho ni welcome back Mamake Doni Tania wacho ni yaure ahinya nitiere kod chenro kachiel odong' ma dakika achiel romo saa 12:30 aduogo kae kod Ansel mondo mi onon ni gazet mantiere kar ka ikete kar ka SMS bende pod oyawa aduogo mondo mi asomgi ka gazet dhi nyime to sani angikonwa ni mage mantiere maleng' gweng' ochiweyo machal nade mendi kono nyaka giko na kelni weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango por aduogo ka kod gazet kikidhi mabor. Umefikiria matumizi ya hii pesa Esther? Unapanga kufanya nini? Kuboost kazi yangu. Kazi, si ndio? Niko na cheki yako hapa hivi. Hii sasa wacha nikukabidhi ndio tuhakikishe ati hii pesa ndio yenye uliambia umeshinda. Ndio hii iko hapo? Umeverify? Kweli. Shikilia cheki yako. Tuko na goodie bag hapa hivi. Hiyo ni yako. Uzidi kujipanga, unaweza bahatika uchukue milioni 1. Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715 Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald first on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Mabrother, chekini story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi mgani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst
I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Teacher Beach, kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende Stima Riwo Record P. Yawanya wauntie kikubed mabori kwa mgenye nkech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Romani Ninja the Entertainer wajon maintain your position. Idi udakanyo kika fire goody local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka Tich Abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Tich Abich machielo nyako Ramogi jwang' Tich Abich wacho ni e dwe ni mokwongo makelo nonro mag gazet en mono mana nitie karaka gazet mana misenyi okinyi makawuono an kaka kod The Standard kod mar Daily Nation okinyi makawuono kaka warango gi achiel kachiel ni to gichal nade tako ni ka kan kenda an kaka kod Ansel Oyango mondo mi okonwa kan en bende onono gazete yo machal nade okinyi makawuono bedo kata ikanyaka giko aninga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mukiewo nyaka sango machiegni Ansel oyawre kendo machiegni. Cleo, welcome back. Ero kamano. Bena serita kama ng'ato kuona. Joyce onge, Sharon ayudo ka onge, ji onge kate. Kora no kona nindo jadonja. Ero kamano. Umeyoda na wewe. Ubedo yo makano. I hope ni na jambe manyien mwasebedo kwa geni. Kinde ochop. Ero kamano. Ka neno ka koro Daily Nation okete ka oyange ka ni the problem with chief mateni ni dhiero mokwako shift. Shift to nigi weche matut mag wapro nono wan ka gi weche mag tho manyo wuok kanye ng'anyo ma jopur chai bende nye yuago ilungo nango bonuses ma onego beni miyogi mobedo reduced from 30 bob per kilo to 20 shillings per kilo. Wan gi weche mag kanja obedo suo ni loko ome wasenge ni Masengeli yande
Ni kanyo yo Kojolo. Ni kanyo yo ma Kojolo. Ma embe midhiero osekwake kanyo ma mago wabro lose. Gi weche mamoko, weche mag sikul, waneno kanyo ko nonro be nyogolo kaka yawuoyi gi nyiri weche gi mag somo osebedo. Mano bang'e ni wabro lose. The standard to kete ka nango sorry, plea, praise and unfinished business. Ni kwayo ng'uono gi pak gi weche ma pok otieki marito kanja office monego be okawo office mosekawo officially. Kata kamano wang'eni nitiere ng'ur moko mopogore opogore. Achiel kuom gin weche mag ike, weche mag ka dibere ni police service nyalo bedo nokoso joma nigi tiegruok moromo bedo IG koso nang'o momiyo okete kanyo to iketo seromo 60 to chik ma Kenya kata wacho ni ng'ato kosechopo higni 60 onego bed no ochiko retire. Koro mage ng'ur mantiere mas around gwelo mar kanja ka. Kakoro chako tich ayanga odiochieng' manyoro nyakoro makoro mathoth ang'warange ne gazet kaka entiere kar to sani oranga ne ite mokwongo kae gazet mar Daily Nation kae kama e sigana mochiw kar ka ng'ur ni gole nyakoro mo gi jotelo mopogore opogore mawuok e migepe kata riwruoge mopogore opogore. Sani kanyo kar kae ite mokwongo kanyo ywak maduong' mokwongo wuok kuom jo LSK, ntiere jo Kupet, NAT, FKE kod Kotu. To gima sirkal wacho kokalo e migawo mar thieth neno kanyo Deborah Barasa entiere kar ka en mapacho mokwongo ndik kar ka kowacho ni ero sirkal oseketo tenge omenda marom nade bilion 6.1 mano mara moket kanyo ne SHA. Mano kairango mano duolo maduong' makoro ting'o nyaka mar shift ni duto iye kae. Kakoro sani wacho ni mano en mana fraction matin mag omenda monego bed ni ichwal nikech omenda duto monego bed ni idwaro mondo okete tim pacho kako dhi kawo kara NHIF mangima en gino maromo kanyo bilion 168. LSK wacho kama mano kokalo kuom jalupa ogaye mar LSK mano Mwaura Kabata owacho ni ka onge public participation tiwacho ni ero kanyo onge mandate mora madwarore. Kaachiel koda ka wach mar shift pod owacho ni en unconstitutional kata en ataro mar chik kendo onge gimoro makete kata mondo wach ni en chik miluwo mondo mi okete tim. Kupet kod NAT giduto giwacho ni ero en gima chal nade mondo mi okel shift ni to kata jopuonjre kaachiel koda ka jopuonj pod onge cover moro malong'o. Cover ni wang'eni e gima pek momiyo jowasu bende dhi e weche mag ng'anyo masani bende dhi nyime. FK Jacqueline Mugi neno kanyo kod Francis Atwoli giduto en paro mano mar kwedo kata kikwayo mondo mi oranga ne yo makare minyalo bi godo mondo mi oneni adieri chief ochako tich yo makare answer. Zani koro yangore ka ni riwruok kende maneno ka support chief ka en mana Kotu kende makoro mano be miyo japiny kaka an penjora ni to haraka mane ma wan go ma wuok NHIF kwa dhi e chief. Mar ariyo apenjora ni yawa to NHIF ok omiwa kata nonro nang'o ni mae gima rach gi NHIF, mae gi proposals ma wachiwo, mae kaka wapango time, mae kaka wapango choko omenda, mae kaka omenda ni bro tiyo, osiptende wapango improve kama gik makamago. Gima pogruok mane mantiere kinde NHIF ma miyo NHIF nyaka wanega ka wadhi e chief. Kaka isewacho no aneno ka gima jo Kupet wako kama duong' ahinya gi jo NAT yo kama duong' ni nitiere comprehensive health care moro kata medical cover moro ma sirikal osechiwo ne jopuonj makoro ing'e ni en ochalo kaka double deduction nikech pod ing'ado jopuonj health coverage ma sirikal oseprovide ne jopuonj cha kendo ing'ado gi NHIF. Mano koro dhi bedo ting' maduong' ahinya ne jopuonj. LSK to kaka isewacho no gin gima giyogo maduong' en ni public participation onge. Akia gomiyo sirikal pok oyango gini pok ito ayanga ni kata pok oluwo chenro mag mokete piny ka mar timo public participation mondo japiny bende nikech jopiny to kiloso godo ng'eny gi kia gima shift ni en mano kiwacho adier ng'eny gi kia ni shift ni en ang'o makoro mane gima LSK ywago ka. Kata kamano do be dweche mokalo nomiyo od bura ndalo 90
mondo oket line olainisha kata orie chike ma bro tayo weche mag healthcare mantiere under SHA ma wang'eni achiel kuom nen digital health agency chike ma bro tayo gi nonego bed ni loso weche matayo shift bende nonego bed ni loso mapok od bura pok obiro nwa monyiso ni mage chike ma waseloso ma bro tayo weche mag thieth e Kenya ka gi weche moko mang'eny maduong' ahinya ka en nang'o ni japiny onego bed ni ing'ado pesa madhi mana atamalo 2.75 nikech SHIF temo raise pesa madhi mana bilion 168 matiende ni japiny ema onego bed ni raise pesa no to 6.1 billion moseket ni en mana just about 3 or 4% of what is needed ma onego bed ni tayo chenro mag thieth kaka oket kanyo no. Weche mamoko waneno ka SHIF ka page 6 gi page 7 owach ni nitiere changes moko mabro biro mayande coverage mayande NHIF chiwo ma SHIF ok bi chiwo completely. Achiel kuom gi en ni mine ma okonyore ka gidhi e postnatal care oyiene gidhi adhiya diriyo kende free to ndalo mane wantiere under NHIF cha noyienegi ni gibro dhi for 6 months free. Koro mane one of the differences maneno ka ntiere kind SHIF gi NHIF ma koro ema penjara ni koro NHIF ni ka en gi ber mamoko manie iye kanyo to waringo nang'o ka ne ntiere ber moko ma SHIF nyalo kelo ok ne wa introduce ber go e NHIF mondo waran nikech iwacho ni NHIF SHIF dhi mana inherit the already system mantiere ma NHIF osebedogo koro rush ni ema kia ni nang'o ma akia mi ichuno jopiny gi gima nyien to jopiny to kipenjo malong'o to ok gidware ochalo wach sombo ma mbalariany mokel ne nyithindo be manyien chudo masani machacha be akia gimomiyo sirikal ni oherara ni giyudo gimoro kantiere kar mondo gi improve mosebedo no gidwa gole oko te mondo gikel machielo koro ng'eni be miyo japiny penjore yawa dibere ni nitiere weche moko ma piny ma pok wang'eyo ma bro muoch nyime kochacha. Nyakoro moja wa manobeni kisomo ite mara 6 kod mara 7 kanyo nitiere sigana mabende kondeke kar kae ino kanyo Lyon otemo lero kar ka ni nitiere gik mopogore opogore kama makosa manotimore ka NHIF ma ineno ka dhi nuore bende e weche mag SHIF gi iwacho ni sani nyakoro moja nitiere systems mopogore opogore kata lai ma iketo ka kaachiel koda ka nitiere jogo mawacho ni gin medical insurance providers mabende nitiere kanyo kamanyo claims mopogore opogore iwacho ni mae yo manoti godo NHIF mar neno ni omenda kata kanyo neno ka omenda mathoth ne olal ahinya bathe kanyo nitiere sigana moro mabende ondiki kanyo kod Brian Wasuna owacho kar kani nitiere kambi mar okumba moro ma itudo kod jatend piny Kenya kod jalmiwuongo kanyo ni Simatuo Amako Insurance iwacho ni mae joma koro nigi kod ting' ma jogo kendo mag rango weche mag thieth gi kotenore kod weche mag okumba yene okumba ma thieth ma sirkal to kanyo be pontie okumba machielo machako bedo kanyo ka ogeng'o chenro gi duto kaka dhi nyime wacho ni koro ka debed ni nitiere conflict of interest kata kambi mar jatend piny Kenya timo ohala kod sirkal ma wuon gi motelo ne Silas Kibet Simwato miwacho ni is a major shareholder Amako Insurance kani onego beni enemo head Ochea Digital Health Agency mam bro chung ne choko information kata choko data mag thieth Kenya ka ma wang'eni data en gima very important a business one age one information age to information age ma wantiere ni matiende ni ng'ano manyalo control data matiende ni ng'ano ema chal kaka ng'at manigi power to koro penjore ni ka koro enen gi insurance company ma oran ma en major shareholder ma mana Amako Insurance conflict of interest biro ni to koro ere kaka en ma kendo ochea weche mag digital health agency Kenya kai shares ge Amako wacho ni en gi shares 40,600 ma mano meke directly
jo familia mage through Vomorono Limited bende nigi shares 150,000. Jaode gi nyare bende ema own Voromoto Limited no. Kolure gi Jobat mano kabine moro makendo chako own another 90,000 shares. Makoro iwacho ni e higa mar 2009 kindego mane President Ruto ne na jatend migao mar pur no tude gi weche moko mag mibadhi e weche moko mag oduma. Aparo ni kindego nyalo paro no tudego mago be wachore ni kindego ne nitiere unfairness moko mane o promote kanyo ero, to koro wacho ni chal ka gima that same direction ineno ka emoluwo gi Amaco Insurance kani. Nitiere jok moko ma wuok e Institute of Economic Affairs ng'at iluongo ni Kwame Owino wacho nang'o ni ratiro ma jatend piny oluwo nyalo bedo ni nyalo miyo ng'ato nafas mar kwedo weche mag SHA gi weche mag SHIF koro makoro ikelonwagi nikech ok oluwo ratiro monego be ni iluwo. Kata nonego keta yanga ni gin to gin jok mage mantiere kar ka. Kowacho nonego orangi niere kaka iketo chenro ma kama obeda beda ne jopiny mondo ne ni jok mage madhi bedo ka tayo chenro gi mag tayo chenro duto mag SHA. Nyakora moge jwang mano ka gintiere kar ka angwaranga ne kama chelo bendo dani warangu weche madito mantiere gazedni mano mara Daily Nation wadhi ne ite marariyo. Ite marariyo ni nyakora moge jwang kai koro kan wadhi ite marariyo maradeka wasudo ute fwambo bende koro iwacho ni lony manyasani donjo e yo machal nade ka koro sani ineno ka ndiko mondika kod Daniel Ogeta olero kar ka ni nitie chenro mopogore ma sirkal okata sirkal kata ute fwambo nyalo bedo ka tiyo godo mondo ne ni giyudo lony kata bero lony magi e weche gi mag fwambo. Kiwacho nyaka sani nitie mano mag tiyo kod lony no mano mar artificial intelligence kata AI mondo miyo ber lony kaachiel koda ka okel yuto magi mabende gineno ka gitiyo godo kuonde mopogore. Iwacho ni sani kanyo ka okalo e riwruogno mano mar The Africa Editors Forum maotele kanyo koda ogaye mar gi Churchill Otieno kaachiel koda ka Kenya Editors Guild kotel kanyo koda jafwambo Zubeida Kananu. Iwacho ni en gima ineno ka dhi kelo kanyakla. Iwacho ni en gima dhi duoko chien kuo mag paro maliw mabende no kata ka otenore koda gik ma iwacho ni kaka nyalo ber weche manyien mabende biro ne oganda yore mopogore. Yiena mondo ler ne japiny kaka AI tiyo. AI kawo information ma already ni kanyo ema i-train godo system ma AI no. Koro wawonje kana ni ka AI nonego bedo trained kaka isomo news. Gikawo news ma already osebedo kisomo to wa create kata mana wach ni koro wa create AI machal gi Cleo to koro AI no bedo trained kaka Cleo somo ga news. Koro kosebedo trained eka AI no nyalo timo gima Cleo timo. Koro mane e ng'ur maduong' osebedo ni AI number 1 kembni mochung' ne AI ok lu ratiro ok lu kata mana chike ma oket ma kaka itiyo gi intellectual property. Kata in sani kikawo picha ni tikete e mbui mage gik mikawo kata kiwach ni idhi igoro kaka igoro gimoro tikete e mbui mage gik ma AI kawo to kembni mag AI go kawo to dhi train godo AI magi makoro ng'eni gikawo illegally mok ginyisi ni gikawe. To koro mage gima jo media yuago ka nang'o ni laws mag intellectual property kembe mag AI go ok lu. Koro gimbe gi explore kaka ginyalo tiyo gi AI to detect kata stop weche aina go. Nitiere kata mana worldwide en ng'uo mosebedo nitiere cases mopogore do makata mana chat GPT gini ma yando biro ne nitiere cases e do mopogore ma wasewinjo makoro but gima giwacho kama duong' en ang'o ni kata ka debed ni nitiere to mopogore wach ma AI ni onego gi explore kaka gimbe ginyalo benefit from AI nikech AI to biro ma en ka kumodhiye to onge chalo mane
apiko biro ji nowe idho ngware koro ena kaka AI apiko nigi risks mage but kamano pod watiyo kode koro risk nego ema nyaka wamany kata mana jo media many kaka ginyalo invest e technology ma AI to benefit them kata ken mana loko chike ensure ni itimo iluongo nang'o exposure mopogore opogore to the public kata ken bedo kanyachiel gi kembe mag AI gi ma gilos kamoro achiel kaka ginyalo work together mondo both sides of benefit koro mane direction maneno ka giwacho ka ni ginyalo kawo ma to ensure ni ok gilal gin ok giyudo lal at the minute to jomoko ema benefit ema yudo yuto magi kanyo bende omed ler kar kanyo koro mojwang' ni data kata nonro mopogore opogore ok en mana gino ma ineno ni itiyo godo pile ka pile to en gino ma bende inyalo ti godo mondo mi oberane kit lony ma wakelo ni godo weche manyien mopogore opogore koro ikwayo jofwambo bende omed tiyo kod ute fwambo ma opogore opogore iwacho ni ka teknolojia manyien gi bende donjo itiyo kodgi e yo machal nade mana machielo mapiyo bende ka wakadho mana ka warange ite machielo ok kik wawuog moko wamako kar kae nitie ga weche ma imedo ga higa ka higa ka imedo ga weche moko manyien e dictionary iwacho ni en kama dagu weche manyien mathoth ahinya ma bende nyabedo kata ka en iyudo nonro mopogore opogore nitiere weche moko manyien mayudore e dictionary mar Oxford kitu kidogo kachiel koda kapanya root magi wacho ni gin gik moko weche mosebedi ka itiyo godo ahinya e piny Kenya weche ma kisungu to onge mano donjo e Oxford magi mane ochopo yani nitie higa mane boda nodonjo ogo ni boda tiende nang'o sani nitie ka wacho ni kitu kidogo panya root chak nitie machielo miluongo ni Rolex ing'e Rolex akia ka nyango gini tiyo kode ka iwacho ni ka una Nairobi nitiere moro masane keni kete yo machal nade Rolex to gole piny ma Uganda iwacho kanyo ni chapat kod gik machal nade moketo joma wuok e mbalariany ma Nairobi bulo ni smocha kano kete nade kene ka gintiere kure kata ka nitie jok mohere ayino ka mwawachi kata kamano kitu kidogo donjo Rolex odonjo panya root odonjo en mor ne pinje Afrika mano ng'eni koro nyiso ni Kenya gi East Africa mangima nie rang'iny mamalo ma koro weche kosedonjo kanyo to koro matira ni chalo mana kaka kuna matata kane odonjo modhi nyaka Hollywood kochacha nen mor ne jo East Africa nikech koro wachno nobedo nong'ere piny mangima kinyiso ng'ana kuna matata kata jambo to ng'e tiende to sani koro ng'eni Sheng osedonjo nyaka dhok ma wacho ma koro kitu kidogo gi panya root gi Rolex kaka no osedonjo no mano be koro osemedo terowa e rang'iny mamalo weche mamoko aneno ka ntiere ka ni Sege matiende ni en Sega and Reggae mana popular style in Mauritius kochacha ma music in Mauritius kochacha mago bose donjo kochacha giwacho ni gise rwako 600,000 words e kinde mokalo gi sani mano kowuok across English speaking world mano kolure gi joket chapa mar Oxford Dictionary mago gin weche manyien magise introduce Oxford Dictionary mano matiende ni gima gitemo wacho ka nang'o ni finally piny the world lokore bedo a global village mos gima ne wawinjo chon cha sani koro osebet e tim koro moge jwang' wadhi ane e ite mar adek mano chal gi wach mane nitiere kar kacha mono kelo weche manyien sikunde mag joma chuo kod sikunde mag joma nyiri gichal nade nonro yango ka atamalo maromo 63.5 mag sikunde mag joma chuo kata yawuowi nitiere kod library matiyo ka irango kod atamalo 46.6 mag skul mag nyithindo manyiri kuonde mopogore opogore machielo bende nitiere kaka laboratory osebedo katiyo mano ka irango kuom ranyisi mano laboratory mano mar somo mano mar chemistry atamalo 61.5 mag sikunde mag yawuowi ni kod laboratory matiyo makare ka irango machielo atamalo 43 kende mag joma nyiri ema nitiere kod kit somo machalo kamano nonro notim ne nyithindo malawo 39 moingo 39 kind higni
auchiel gi higni 15 higni auchiel mago ang'e ni gin nyithindo ma koro osedonje primary school gi makoro ka donje manie JSS gi makoro ka donje senior school kata senior high school masani kuom gi wacho ni 1,813 mago ne nie primary 1,342 mago ne nowuok e secondary school to sampling ni no tim kowuok 47 counties matiende ni ne en gima nobedo fairly distributed. Gimomako wang'a maduong' ahinya ka iwacho ni 1.2% kata tamalo 1.2 ma nyithindo ma yawuoyi nigi chances ma malo ma bedo oko ma sikul kopim gi manyiri. Iwacho ni 10.4% ma udi ma itayo gi joma mine kata joma nyiri, nyithindo ma yawuoyi nigi chances ma duong' ahinya ma koso dhi sikul compared to gi udi mita gi joma chuo. To chak bende kanya meduogi yango ni skunde mag joma chuo kata yawuoyi bende nigi sir mamalo ahinya ka irango kod mago mag joma mine. Do bed ni en chal momiyo riwruoge mamoko donjo mondo mi osir joma nyiri, to dibed ni ok oromo ahinya e sir michiwo kar kae kapok warango sigana mantie mar ang'wen answer. Nyalo bedo kamano, but ang'e ni gima koro be jiwo sikunde machuo ahinya nikech in the past sikunde machuo go nosega mijiwa ahinya nyithindo ma yawuoyi mane ithoro ga ter sikul molo nyithindo ma nyiri, but over time waneno ka gap no osebedo narrower. Mana kaka iwache no, riwruok mopogore opogore ne wanene nonro kata iwacho ni kanisni be osedonje sponsor nyithindo, bengi mopogore opogore osedonje sponsor nyithindo, organisation mopogore opogore sponsor nyithindo manyiri mondo odhi sikul. Kata mana nonro no ni be wacho ni king'iyo headmasters king'iyo sikunde mopogore opogore atamalo 56.6 ma primary school teachers ni iwacho ni ne gin joma mine. Kata kamano atamalo 32.3 gi atamalo 14.4 iyudo ni mago kende emana gin headmistresses compared gi joma chuo. Makoro wacho ni ka koro jopuonje mang'eny primary gin joma mine to headmasters gin joma chuo, dibeda ni joma mine ithiro ok mi promotion mane penjo ma penjore kae. Kae ribi wacho ni nationally only 42.5% of girls who reported pregnant returned to school after, matina ni poko chopo kata mana tamalo 50 ma nyithindo manyiri ma yudo EMOU dok gi sikul en gima onego wang'i malong'o. Ok onego bed ni nyathi ma nyako ko oyudo ich kapok otieko sikul ni mano koro onego bed ni chungo sikul somo mare. Erokamano ahinya. Gimo mipeke ite mar 4 kod mar 5 chal gi gima ntiere machinglo ma ite mar 10 kod 4 ema dani mondo mi warang kar kae kimiyo paro ka ntiere kar kae. Ang'e ang'wa mede kanyo gi sigana machielo ma bende bedo kae ka ne walose mantiere ite mogik kar ka, to sani warango ni ite mar 10 kod 4 maigi marito Douglas Kanja apis makoro wene kanyo kod apisas ariyo ma bende osebed kiseyo kod weche mathoth ahinya mano oting'o Japhet Koome mano osegwe tao makoro tamne orumo sani. Ino ka monego bed ni imako koso mo iso kanye nitie ng'ama oseso iye ka to pok wang'e kosoye iye mano tipo machalo mar Masengeli ochal nade giminya neno kar ka? An gima neno ka ofis ni odure ka eri ofis ni dwaro clean up malong'o. Koome kane wuok ne ntiere weche mag ng'anyo tiyo gi teko mang'eny gobila mamano already it was too much. Makoro ka Masengeli nyodonjo endo koro nyogole ka nye ntiere 7 en nyotere nyaka 9 nyotere nyaka 9 makoro luoko ne dwaro luoko ma chaka from piny nyaka malo. Kech neno kata mana ng'anyo mag nyithi sikul nyithi mbalariany ma Multimedia University kanye kaka nyo obila nye dilgo moro nye waneno mbui kanyo ka nyo bane tear gas onindo piny en ng'ata achiel tibane tear gas mamano pod mateni change pok waneno. Masengeli to wang'e ni gima okwako Masengeli maduong' ahinya en ni nyo nyiso chayo do mamane makoro do bende koro neno nang'o
mosekelo ywaruok kind doho gi police. Aya, kamano. Adani watiek gazet gi weche mamoko mantie kar kae ng'anyo gi tho mabende neno kacha e alwora manowacho ni kotenore kod pogo shares mantiere kar ka gichalo yo machal nade mana kimiyo wach mari mogik bende kotieko. Ng'anyo manyotimore Bomet, nyotimore Bomet mano makanye jopur mag chai nye ng'anyo nye wacho ni bonuses mag ogol from 30 shillings per kilo to 20 shillings per kilo mane momiyo nyegi ng'anyo makoro nyegi chiko nyegi tero ng'anyo gi e factory to obila nyowuok ma pod watutore go obila tiyo gi teko mathoth makoro obila nyogo bonde ema nyonego jalo no to nyaneno ka e sigana mopogore nyiwacho ni nyoken kata jang'anyo en nyene ng'at manyo chung mabor ka ng'iyo dinji ng'anyo nang'o tema nye lisasi nyo yude. Wachna mogik en kolure gi somo dweni adwa mana lose wi somo waseneno kaka nonro osewuok sirikal onego oket maino e weche mag somo disparities mwaneno e kind nyithindo ma yawuoyi gi nyithindo ma nyirigi onego wadil godo as a society. Mar ariyo an ywak ne en kodok ne joma chuo nonro osewacho ni udi ma joma chuo nitie nigi less percentage kata less chance ma nyithindo ma yawuoyi drop out from school compare gi udi ma joma chuo onge. Udi ma joma chuo onge gi samoro iyudo ni dichuo onge nikech otiyo mabor samoro nowere gi min nyithindogo but kata kiweri gi min nyithindogo manye kaka ibedo part of life ma nyathino nikech joma chuo nitie kaka wanyalo influence the boy child. Nyokoro mujangi winjo ting koren maru nyithindo bede sikul nyithindo manyiri nyithindo machuo nakelo nonro magazet nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mukeo nyaka sanga duoka kod twak to twak maduogo godo en kotenore kod weche mag somo to bende omiye pek e ite mar 9 ka gido thuolo mondo mi som mago mag jopuonj mbalariany iwacho ni don't dismiss court order suspending their strike pod gintiere weche mag somo ochung kama chal nade ne gijalo weche mag somo kaachiel koda ka jatelo mochung ne rang'iny kod lony mano e mbalariany ma Zitek wabedo kore kaachiel e weche mamoko mapod ntiere kar ka ikete kar ka agoniero kamano kuom bedo koda e nonro magazet aduogo kod twak mokwongo e chenro mar piny oriti masani. Wakati ulipigiwa simu ukaambiwa ati umeshinda 50,000 ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini? Mimi ni mkulima, nilikuwa kwa sababu nilifurahia sana. Aya sawa shikilia check. Tunakuaga na the Jipange goodie bag pia. Unaweza nini watu home kulingana na hidro ya Jipange ushinde na hivi sasa? Nawaambia tu waendelee na kucheza. Hata mimi natamani milioni 1 ama milioni 3. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Nyasaye majalime, Nyasaye majalime, Nyasaye majalime, Nyasaye majalime. Mondo yud wenda mar Nyasaye majalimbe kaka skiza tune mari dis star 860 star 419 hash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto.
My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Mi time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo siepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Teka video na post pale NGC. Kochopo Ngeso ka Ngeso saa 4 otieno. Ikri mondo ibed gi mor kendo ilo kiwinjo kendo ineno chenro mar thum dag mor. Kama nyasi bironi e ot kama intie. Wayudo lind Ramogi Nyanyakach katayo chenro gi DJ Local Instrumental. Thumbe mamit, jower kod jomiel. Ma chenro ma ok diher ni obai. Ket alama e kalenda mari kendo warome chenro mar thum dag mor. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Oyawre nyakora Ramogi Jwang kendo machiegni kiny makawuono chenro mar piny chakore kore twak makoro wantiere karka achiel kachiel wasekelo weche mar sekta mar somo tainya e somba mbalariany nyakora Ramogi Jwang nyaka sani achiedh nade mabiro ni obiro kaluwore kod ang'o gin ang'o gini makele to bende nitiere geno toka ng'anyo makama madhi bed mosebedo kaka dhi nyime en wich bar ni ji duto jonyuol jopuonjre kachiel koda ka jopuonj mabende manyo ratiro margi mondo mi okonygi e kod gigo mopogore opogore mabende gikwayo dwaro maduong' ahinya mag jopuonj. Bende dhi bedo kata ka iwinjo koso dhi bedo mana ka en mbaka mosebed kanyo kigoyo are kinde machon nyaka kawuono ka gigi pontiere kar kae nyakora Ramogi Jordan mondo mi ang'wa los kodi achiel kachiel ni to gin gik mage madhi bedo kar kae ka waluoni nyakora Ramogi Jwang. Okinyi ma kawuono kan kende studio ka ntiere ka kod welo ariyo e wuot luo manga mithuolo mondo miyango muswa kine manga koni ngin to gin jomage mantie godo okinyi ma kawuono antiere ka kod machiegni koda ka Barack Ouma ma en jatend lony mago mag somo e mbalariany no mano mar Zitek arwakini machiegni okinyi ma kawuono Barack ichieyo makare arwakini machiegni kendo ageno dhi konwa ni wich bar ni to biro yo machal nade kama chielo nyakora Ramogi Jwang antie ka kod Boaz Oruku jalonyo weche mag somo kendo
jakanyo mano mar Elimu Bora Working Group. Ang kono akaya ukinyi makawuono ni ento bedo cheo machal nade karwaki ni machiegni. Erokamano Cleo, amor kuom gwel mimiya kendo amoso oganda makawuono ang'eni ang notwag maber ang ne giwinj weche mantie. Erokamano ahinya. Odiochieng' manyoro nyakora moge jwang' jopuonj kaachiel koda ka jotich mawuok e mbalariany mopogore opogore ne oloso ka gintiere mbalariany ma Nairobi. E simano go odiochieng' manyoro bende ka waikore ni chenro ma kawuono giang'ono chieng' wuok tich gidhi bedo kod romo magala moro ahinya nikech kawuono to nitiere graduation e mbalariany ma Nairobi, koro ok gidhi bedo ka ng'anyo nitiere maduong' ahinya kawuono, to wach ni chieng' wuok tich ng'anyo no dhi bedo kacha ka nitiere. Mano ka mbalariany duto te dhi bedo ka romo e mbalariany ma Nairobi bade mantiere bore Nairobi karka. Wenyane ka ne jotich kaachiel koda ka jopuonj mbalariany noloso odiochieng' manyoro kato bang'e amodo gitwak. Is not affected. We are not calling for any industrial action which is new. So we will abide by the court order. We will not issue another we will not issue another strike notice. We have already issued the strike notice. We issued it way back. And that court order is not retrogressive. This should be understood. So as these members stand behind me, they are in a legally protected strike. So we shall continue in this strike as long as the government wants. Nyakwara moge jwang' mano ken gima chakore sani mana mondo mwaduoki chien mondo warangi nitiere winjruok mano ma onego bed ni nitiere mondo mi ine ni winjruok mag somo kata CBA mano ma jowasu koro wacho kar kae mano mar higa mar 2021 2025 mondo mi chop kare nitiere gigo mane ok ochopo kare e CBA kata winjruok margi mano mar higa mar 2013 nyaka 17 kaeto bang'e nitiere mar 2017 nyaka 2021 bende ipenjo kar ka ni to gin ting' mane ma jotijgi e mbalariany bedo ga godo ahinya ma bende wacho kanyo ni kaka onego bed ni rango kinde mabiro ni jotelo kata magitelo kata jogo magitiyo ne sani bende gigi nitiere yo makare, to bende gigo magidwaro gin mage, to bende dhi migi paro kata chenro mar winjo gigi duto mondo chopo yo makare. Bagen mantiere kar kae ma bende ne giketo e kokgi ing'e mano manorumo higa mar 2017 chak ntie machielo mar 2017 nyaka 2021 ka nomiyo ng'anyo magala moro nonenre pacho ka mano dhi kuom kinde malach. Iwacho ni mano higa ma bende somb mbalariany noyudo ng'ukni malach. Iwacho ni are dwe mar 11 higa motelo ne chopo higa no kendo chako dhi nyaka madhi dwe mar 3 kata dwe mar 4 ka ng'anyo pod dhi nyime. Achako di Boaz Waruku usebedo ka oluwo chenro gi ahinya e kit somo mopogore opogore ng'anyo masani obedo mopogore na ikine mokalo, to pod dhi winj gi kose mana gimitimo kinde mano kose luongi e twak to rumo. Erokamano Cleo, mokwongo apani en wach matek ahinya ka wang'iyo tungni gi tulo gi ywagruok gi wirruok gi achiedh nade madhi mbele kuondewa mag somo ma mbalariany yani mamalo kiwango mamalo nikech en gima ok nyis ranyisi maber nikech ing'eni sani the world iluongo ni is very competitive. Seche ma wan pod wan gi ng'ikni ma ywaruok ni kone gi kocha, ing'eni kuonde mamoko somo dhi mbele kato nyathi jatiegruok manodhi ni mondo mi osom mondo mi otieki mondo mi embe ong'ie nafas monyalo chako konyorego yudo ka thuolo ni koro bae. Omiyo seche mwaneno ka winjruok onge, nikech winjruok ni onego bed ni nitiere agencies mosebedo katiyo iketonwa nyanonro kata king'iyo chien gimiluongo ni CBA mane collective bargaining agreement en an instrument ma itiyo godo gi jotich to gi jok mondiko gi e tich mondo mi giwinjre ni to ere gik ma kata kwatiyo to ber mwayudo yuto wachalo nade, nitiere marupurupu moko marupurupu ke benefits kike marupurupu moko manie bath ndara mago kora ka okawachi koro weche gi duto. Omiyo adiera dieri king'iyo to post 2010 anawacho ni ywagruok gi muodo lak yo konego bedi. To seche minano ka japuonj oting'o banacha ng'eni
onego watim teko mondo mi kik gino timre. Pare message ma gino tero ne kata nyathi ma pok ochako dhi sikul cha ochako mana neno ni hele kama kare ka kitiyo ka gibedo gi luoro kata mar bedo tich mar puonj ne kata ni gibedo gi luoro ging'e ni kare kama ka kitime kata ambe kare kata ka dadi ma miyo duogo kata kaneno mandas abro ting'o ne gini yani socialization chakore chon koro miyako ni adiera di post 2010 framework ma wan go Kenya ka omiwa thuolo mondo mi winjruok obedi gi jotich gi jopuonj jopuonj gi jok mondiko gi puonj to sana mondo kik nyithindwa gi yud chandruok nikech jako ni seche gi jomamoko to nitie madhi mbele gi somo tadier nikech ywagruok ni wuok kuonde mang'eny para ne profesa mosenyono buk mochopo kama entiere no to kodhi ka dweche ka ndala 30 rumo ikoni ni inwami 30% nikech pesa moko pod onge moko marupu moko mwang'ado monego beni tero other statutory bodies mago bro tero bang gigi pile nitiere universities mokariyo kanyal luongo gi nikech ang'eni maendi nyaka wabed protected for almost 4 years jopuonjo kosebedo kichulo kamano to ka gidhi e class para ne nyithindo magin go moko nitie gin gi classes moko nitie nyithindo 200 penj tiwinjo ni nagitimo graduation okoleo para jopuonjo go kata the quality mar puonjruok be dhi mbele omiyo wan kaka jok matimo nonro somo both basic to high education level wang'e ni kineno dalili aina no ntiere richo sio elimu bora ni bora elimu yani tekniji odhi kuro kalo to nengo beni sane ma wa tighten the grip mondo mwakoni in Kenya kwa dwaro quality go to Kenya kidwaro gini the Kenya but ka ntiere ywagruok gi muodo laka quality no onge yani ber mar somo no onge kendo nyithindo ineno ka kendo gidhi bedo kanyo muda mang'eny mokalo omiyo just from the start onego beni jogi bedo piny mondo mi giwinjre nikech adieri pesa to ntiere Kenya manyalo chulogi waranga ne kaya mano be gima timore ka responde mag ji giwegi nikech gito gini goke kanyo somo to dhi mbele yo makare egimo no manyi bende oyudi Baraka Ouma itelo ne lony kata kita tiegruok mano mantiere kamya bedo kanyo kirako ne quality assurance kete morango kit lony mar somo ni bende en moro man gi ndadhu kata manyalo konyo e kinde gi bende ng'anyo ntiere karka wano ng'anyo mag jopuonjre fiomedi wano ng'anyo mag jopuonj ywak ng'anyo mag jotich e mbalariany ywak ntiere karka quality ni odhi chalo e yo mane e kinde ma ng'anyo gi bende ntiere ka wadhi yudo graduates magin half baked koso wadhi yudo graduates kata jok motiegore e yo makare madhi bedo gi thuolo mar chiwo kata somo paro manyalo konyo gana erokamano Cleophas kaka jopuonj ma mbalariany oseng'anyo gino affect quality nikech iyudo ni semester onego bed ni dhi 15 weeks to sama jopuonj ng'anyo cha nitiere sometime ma koro nyithindo ok puonji to that will affect the quality in nikech sama koro jopuonj ka jo government gi university management odhi moduogo mowinjore kod jopuonj gi tibro yudo ni nyithindo koro ibotere crash program to crash program iyudo ni content monego benite itieko e 15 weeks iyudo ni itieko in 10 weeks to nyithindo bende gino affect nyithindo psychologically nikech nyathi bedo kaparore ni to an to chieng' mane mabiro tieko school to moko mantiere university mag wegi ka gin gidhi mbele gi somo iyudo ni gi graduate in time to magwa mag public gi bedo affected because of the graduation bende yes koro en gima lich ahinya to bende kira ng'anyo mantiere sani en gimoro ma inyalo tieki ka ochiw gi e yo maka nikech ywak maduong' mantie ka mokwongo iwacho ni nok mag weche mag chudo kerango kar kanyo machielo nitie kaka miwacho ni omena monego bed ni ng'ado mitero kuonde ka ino ka ok tergi ing'ado tok ter machielo nitie ka iwacho ni health cover mabende iwacho ni japuonj onego bed ni bedo godo kod jatich gigi duto ka itemo rango gini gimoko ang'wen kaachiel nyaka dwaro margi mondo omed gi osara gin dwaro moko ma inyalo wacho adieri kata jatich mar mbalariany ratiro mar onego bed ni rango
Erokamano kendo Cleophas, dwaro ma jopuonj gi dwaro gin gik mane nitiere collective bargaining agreement cha. Koro implementation emokao time. To kaka Boaz osewacho, nitie jopuonj mok yud salary gite chulo 30%, nitie universities machulo gi 50%. To gigi affect jopuonj. Iyudo king'adi the statutory deductions ka tok bed remitted e institutions monego bed ni gibedo remitted. Koro gik ma jopuonj gi lalamika e wigi dwarore ni sirikal to gi university management mondo ng'i maber mondo mi jopuonj odog e skul. Erokamano ahinya. Gik moko ang'wen marito mantiere kar kae Boaz Waruku. Gin gik ma inyalo geng' koso moko nyalo bedo ni gima ibiro sana. En ang'o ma nyamiyo sirikal obedne matek ahinya mondo mi oket gige tim mano kodoko korka chopo kare winjruok ma iluongo ni CBA mana gi cheke. Ing'ena wachako kiwacho mokwongo mane orumo 2021 CBA mokwongo ma 2017 nyaka 2021. Ka ng'ato ing'eni adiera onego bed ni kudhi ndiko machielo to onego bed ni gik mantiere mokalo ka gik mantie mokalo ka osetieki. To iyudo ka gik mane nitie mokalo ka moko na ok otieki kato gichak gindiko machielo. Kato gifwenyo ni machielo ni ma wan 2024. 2025 en kiny. Koro 2021 2025 dhi rumo ka chiegni 50% mag gik ane gindiko ka ndio ok otimore. Koro ing'eni jopuonj be penjo ni kare gini waketa keta kalam mondo mi gigo tuo kanyo to onge ng'ama dwa timo. Adieri kata ko bed ni nitiere ng'ikruok mar yudo omenda ni nyalo bedo ni nitie ting'eni nitiere forum mar councils mag public universities. Onego bed ni gibedo ka giwinjore ni to gini makosa mwaneno kata ng'ikruok mwayudo ni bende en ng'ikruok mar universities gite to ka nitiere to gidhi the executive nikech gin ing'eni miyogi pesa kuwuok kuom the exchequer. Kato gikoni kare pesa ma wadwa ni mondo wayudgi kaber to watema nena ni within this year watieko ma within this year yani mpango moro ma chenro moro ma kata jok manondiko go gini be winjo nyalo bedo seche ma wacho ni undiko CBA to iyudo ka gik moko ing'ado pesa mshahara ok donj moromo health kata afya mari ng'eni ka in the breadwinner to in bende makava mumi chaindi emomako mag nyithindi gi joka ni odi. Iyudo ka inyalo bedo gi tuo to this thiedhruok no is a problem. Ariyo japuonj bi ng'eni en ng'ama dwaro personal development. Seche moko nitie mokao loan, so moko nokao kata loan ndalo mokalo. Iyudo ka seche moko rimi wachi ni 30% loan ni bende idhi chulo nikech ibiro yudo ka japuonj koro ndike CRB ni japuonj odagi chulo gowi to japuonj ok notamore chulo gowi pesa ne mapok odonjo idwa ni japuonj odhi e ndara mondo mi ochak go kor gari omiye siling 100 okinyi nyaka odhiambo mondo mi koko medgo. Omiyo adieri wajwang'o weche mag somo kanye ma chuon wachuoki chal ka gima ok wakao weche mag somo waketo e chunye kabisa diere mondo mwang'e ne adieri winjruok mwabedo go cha wakao pesa water wang'i kaka wamedo konyogi wamedo miyo gi mijing'o. Ng'i anena university public universities wa mane nitiere ka koro gisewuok Makerere muket University of Nairobi chakore the Royal College mokwongo kato chako bedo gi branches gi. En gima ng'ata winjo ka kisomo historia gi nyanonro mosetim iyudo ng'ata ne gombo mondo mi obedie miluongo ni don yani a lecturer e university nikech iyudo ka nitiere gik mabeyo mane giyudo gikelo kata gari tax exempt na gitimo gik mang'eny kendo iyudo ka thuolo gin go gi nafasi manoketnegi magitimo godo research. Nitie kata pesa research ma samoro ka samoro gintiere gidhie conferences gidhie seminars ineno ka miyo gimedo ikoni generating knowledge gidoluo to kiani koro mano nyalo keten miyo gi thuolo mondo mi gitim research gitim nyanonro nikech nyanonro no ema miyo knowledge dhi mbele ka en technology to kusedhi mung'iyo ni kaka kawuono simu ni tiyo kama wadwa ni koro med tiyo maber moloyo
itime mana nyanonro. To kawuono iyudo ka ni japuonj osiko ma odiochieng' gotieno ni en ong'iyo ni to mshahara cha be nyalo donjo. Ipa ni japuonjno nyalo dhi kata ni mondo mi opar natime nyanonro manyalo terowa mbele. Omiyo wajwang'o somo. Onego bed ni wang'iyo ni somo ni waketo mbele mondo mi okonywa. Ng'i kata jopuonjre sani. Ng'eny jopuonjre moko sani nitiere dala nikech gima nokel ni chudo ma oketogi opogore ne. Moko mochak moa kata na higa mokalo odhi mbele ma ok itieko semester okitimo penj. Ichaki simo semester mar 2 okitimo penj. Idwa tieko 1 year ka in gi accumulation mag penj ma pok itimo. The headache, mental health mwadwa bedo godo sani dhi bedo mang'eny ahinya. Omiyo kik wajwang' somo. Apani the problem kata message ma osiepena gi jok mwatiyo godo chiwo en ni wajwang'o somo emomiyo gik moko dhi astray. Kwa keto somo no maber ma kata jatelo kaka sani okiluongo ni migos mano ket ni koro en minister somo. Onengo be ni gini chando wiye makata nindo ok tere. Taparo ni en odonjo to nindo cha ema neno ka tere. Gik ma kaka ne gintie gimeno bedo mana bedo maricho ke gima rach. Erokamano enya. Barack manti kante gimida medangi med kar kae. To adani mondo mwalose wi nyadhi mar tich e mbalariany. Mano moting'o jopuonj jotich mantiere kar ka. Ero ka nyadhi mane nitiere chon ma bende boas winjo kolero kar ka. En nyadhi makoro dok chien. Wich bar ma kama. Kadipo ne odonjo makoro nyadhi ni olal ne japuonj. Japuonj rito mana osara. Japuonj ok rit ni achwal kinde mag bedo e sikul mondo ami japuonjre paro manyien kokalo yor somo kata yor tiegruok mopogore opogore. Nyadhi ni nyalo bedo ni olal. To bende nitiere ka machielo mwaloso ni ojwang' somo. Debed ni ojwang'e gi sirkal koso jopuonj gi jotich mbalariany ema da jwang' weche gi mag somo kathiro weche mag somo e skul. Okay, erokamano. Somo ma Kenya mitime e mbalariany mag sirikal nenore ni dhi ka gima ojwang'. Nikech iyudo ka jopuonj kokorit maber mag mbalariany gi. Iyudo ka koro gichako ng'iyo yore moko be maginyalo manyo godo pesa. Nikech osara cha ok donje e sama onego be ni donje. Mar ariyo, iyudo ni kendo the facilities mantiere universities gi. Iyudo ka gin facilities moko mano olos chon, technology masani obiro ni university because of funding ma okat negi ok ginyal ng'iyo the latest technology mondo mi gitieg godo jopuonjre e yo makare. Koro mago gik ma affect somo e Kenya kae. Kalo kuom research, iyudo ni nekech japuonj ok ni e status maber, nekech ofuku nigi shida. Iyudo ni koro konyal concentrate ahinya e research. To tich ma university timo en teaching, research to gi community service. To kok wanyal timo research, to wanyal compete gi the other countries kaka China, Japan, ma iyudo ni keto pesa mang'eny e research fund through universities gi. Koro mae mamiyo kiwango mar somo ma Kenya dhi ka gima dok piny matin. Nikech ok waket pesa mang'eny kanyo, ok watim research, to ibro yudo ni kendo the quality mag graduates bedo affected. Nikech kok wapuonjo gi maber, kok wa make sure ni watiyo gi industry mondo mi walos kata curriculum wa. To mano chuno ni curriculum mwapuonjo nyithindo dhi bedo mismatch between curriculum mwapuonjo to gi the job requirement. Yes. To debed ni ng'anyo ni kende yo ma sirkal winjo nikech ng'eni sebedo mbalariany kuom kinde moro malach to bende sedak e Kenya. Yes. Debed ni makende yo kende ma sirkal debed ni winjo to odhi dhi kuom thuolo marom nade? Kenya kae gima university jopuonj ma university oseyudo nikech gineno ka jok mamoko kaka nyochi neno ka jopuonj secondary gi primary ogomo to through gomono omed gi gimoro matin. Koro gimbe gineno ni gisetemo yore te negotiation, gisetemo wuoyo gi university management, ne gichiwo strike notice, onge gima notim. Koro gineno mana ni ng'anyo ni
en yo ma sirikal winjo maber. Emomiyo mano yo ma gimbe gidwaro ni gidhi gilu mondo mi sirikal owinjgi. Erokamano. Yes. Bozoruko. Ng'anyo ni eyo ma sirikal nyalo bedo ni ma kende gima girito nikech sano wacho ni Rosane en a striking nation. Gimora mora kotimore sani gin jopuonj balariany, nitie jotije mag paw ndeke, nitie jopuonj primary gi secondary, lakteche nitiere karaka, nurses ne nika, jofwambo margi bende nobedo go kae ng'anyo mana dweche mokalo karaka e kind ji mamoko ma nitiere karaka. Ma yo ma sirikal Kenya bedo ka winjo to kaka elimu bora working group bende kaka urange. Ere kaka unya donjo e dire ka mondo mi ukela ne oken kwe tendi alo winjruok nikech kwe kama winjruok onge bende kwe ok bedi. Gimi temo wacho no duto apa nigi accumulate ka giwacho ni en labor unrest. Pinje ma labor unrest ng'enye iyudo ka dhi mbele kata dongruok ok bed ga maber ahinya. But pinje mantiere kaka Kenya nitiere gi chike ma koponi waluwo gi aluwa ma Cleophas kata in kiluonga gokinyi to anyalo yudo ng'ikruok moro nyaka goni simu akoni to kagoni simu ka kodi sebedo ka iserito agoni simu kata kodong dakika 30 kata saa achiel kaluwore gi kumae ning'eni kaka niluonga cha okanyal chopo nikech gini omaka samoro achiew ka afuolo mokanyal biro matiende ni CBA ni kikiweni en gimondika ndika ma abaramach entiere koponi nitiere kaka ineno ka okidhi comply to nyaki chopi jok manindike go ikonegi ni kaka ma ato wakwayo ni mondo ang'eno nengo beni na watime Julai chakre Julai tarik 1 but waneno ka wadhi deko kata gi dweche mokariyo kata gi dweche mokadek kaluwore gi kaka pesa mwa expect en gima ng'eni makubaliano yani winjruok wuoyo ne en wuoyo kon gi kon to kosendike nikech ing'eni ndike mikete kot ma en bende koponi kiuka kata ni okitere ichalo mana kaka the former acting inspector mar police ikoni itimo disrespect kata contempt ni court omiyo koro chik koro manyi omiyo gima dwaro mondo mi awachi kaluwore gi penjo mipenja seche mwa waneno ka lakteche mwa waneno ka jotije mopogore jopuonj primary secondary university nyithi mbalariany kata gi TVET ineno ka ng'eny gi gikiani to wadhi sikul nang'o pesa dhi wuok kure en ng'ur mang'eny wan gi tabu monengo beni kaka cabinet onengo beni kawo kata special session mondo mi gi wrap up ging'ini to kuonde gi ang'o momiyo ng'anyo nitie kamora mora nikech adieri kaka wawacho kata obedo o disrupt labor processes to kose timo disruption no to ayujo ka chako ka koni nitiere bende information moro mochiwo ne nyithindwa madongo magi koni hele Kenya kaka kidwaro right mari to nyaka tinga mabango Kenya nyaka go ma ni haki yangu gintiere they are already protected kata seche ng'anyo no bende and protected labor relations kata labor rights mantiere bill of rights chapter 4 mar katiba mago bende are protected emomiyo koni chike to nitie gi the framework monengo beni negotiations go bedo apa ni wan ema jotelo momi thuolo mondo mi otawa ema they are not humble enough mondo mi koponi gimoro dhi hinyogi kata dhi hewogi to ginyiso gichiwo alert parane ka dina nyicha gibedo gi communication magikoni wang'e ni wan gi winjruok gi jopuonj ma mbalariany gi jotich makanyo to waneno ka wadhi bedo gi ng'ikruok kama omiyo miwauru thuolo moro matin ing'eni kata jo public bedina ni kod gikonegi ni yae dhiura dhi mbele gi puonjo nikech gini iloso to ma gineno ka 2017-2021 obiro kamano onge ng'ama oloso kodgi gik moko we ma ok keti gichak gi sign tu machielo manyien 2021-2025 odong' higa achiel kende actually 2025 wadonjo gineno kata na atamalo 50 pok olosi yani the goodwill kata trust emomiko ni the trust deficit no ka koro sedhi ni kore mamedo idho ting'eni koro giminyisa okanyal kawa tere bengi tilose gi jok mage Boaz nikech ka wan gi jatend migawo wantie ka kod sirkal motelo kod jatend piny jotend migepe osebedo ka wilore ariga mar 2013
2017 ne en thuolo mar igni 5 manotelo mokwongo mar sirikal mar Jubilee mar Uhuru Kenyatta kod William Ruto. 2017 2022 mano bende ne girange ni ka giko mar tam mar 2 mar Uhuru Kenyatta rumo onego bed ni CBA machielo mano wiro tam mar 2 ne mantie ng'anyo magalamoro mag jopuonj masani bende nie ng'anyo. Mar adek ni makone chako 2021 nyaka 2025 kanyo bende dhi dong mana higni 2 kende to yiero manyien chak donjo kar ka. Jotend migepe oselokore kama thoth ahinya. Trust ni gibilde gi ng'awa gini jomage mantiere kama onego bed ni giloso godo hihi. Adwa duoki kik iwe na hepo question nino nikech en very valid. Gimoro miluongo ni the right to life, yani rito ngima dhano, ni e pend chik. Kata Cleophas emobed president kawuono, kata Barack emobed president kawuono, kata Boaz emobed president kawuono, mano gima ok ng'ato donji to koni wago ogono. E kama wach miwacho cha endi ntiere. Makata wabed ni wasebedo gi change over, kata administration olokore maromo nade. To winjruok sirikal mar Kenya iluonge mana ni en sirikal mar Kenya. Ok luonge ni sirikal mar the presidents go biro gi administrations. Mano e political science. Gibiro koni the Ruto administration, Kibaki administration, Uhuru administration, to gi serve sirikal mar Kenya. Kato sani Uhuru gi Ruto gin gi serve ndalo ma wan gi devolution. Ma ok kata ni gin gi sirikal achiel, gin gi sirikande 48 kech nitie ma national to gi 47 ma counties. Koro atemo keto mano matieni gima sirikal ng'at manotelo na sirikal mokalo cha okete kidole or is binding kendo ok inyal biri koni an mano ne ok keto kata dieri iwinjo kaka iluongo gi emo miachako koni ni kichako wacho 2013 kabiro mbele Uhuru gi Ruto ni kanyakla. 2018 kamano Uhuru gi Ruto be ni kanyakla. Uhuru wuok Ruto dhi mbele gi Gachagua. Consistency no kata gine magin gi authority ma mondo me giyier ng'at mabedo kanyo to ng'at ma giketo matiyo no en ng'ama nyaka bed ni nitiere gi the vision gi share kod the vision. Kato vision ma gi share kod gi no en cemented gi agreements magin gi wuon gi seketo. The American system, the buck stops with the chief executive, who is the president. Yes. Makopo ni ntiere ng'ingruok kaka emomiyo kata migosi gini kata gin ginyalo kata timo bo nyalo kata ndiko barua gokinyo koni miya gima tek ahinya bedo go anadhi ng'ama the buck stops at maka gik moko koro richo kabisa nikech eno nyalo kawo simu luongo ni biane ofisa ang'o miyo incha mi tich ok ing'i magi ipani nyalo wuok e State House kata Harambee House kidok ininda kom ok inyal dok nindo nikech ing'e ni jatendi ng'i ni nyaka irie gino. Koro atemo koni ni kanyo ne leadership ni momiyo that trust deficit nyalo dhi malo. To gimomiyo mano ok timre gima atemo keto mbele waka ni gijwang'o somo. Gijwang'o somo samoro ana nyalo koni nikech wat nyithindegi onge kuonde ma jogi ntiere. Nyithindegi ema Kenya ka nitie nyaka gi scholarships ma jomoko nigi 100% scholarship. Some skunde ma kata colleges man oko very very good ones. Koro kayo ijwang'o makati ng'eni nyithindo ka ema biro duogo mondo mi omak kuonde machwe. Omiyo wan waketo ni kik wajwang' somo ng'ata jopuonjgi kagolo maonigi wajiw gi duol nikech gima gigolo no pare ni gini ok ochakore nyoro. Nitie program moro manabire kaka nawacho ni the previous time na wan gi session gi Joe Wasugu kwatemo ng'iyo ni to un seche ma financing mar university education dhi mbele buneno ka gini bende affect ema gikoni ng'iyane barupe mosebedo kwandiko kech mondo mi gidhi street gise exhaust these avenues gikoni ma wandiko ma ok duoki ma endi okonwa ni kia ni the forum mar councils go bro rado onge matokeo mawuok. Omiyo kata sani ang'e ni nitiere kama students moko jopuonjre moko gimbe gikoni to koro wakawo pesa mang'eny wan gi loan okete wiwa kendo kaka wakonyore chiemo and all that inyal kata kono an wadog dala mondo waduogi ibid wat pesa mamoko gini affect wa idhi neno ka nyithindo bende samoro dhi donje gini mano dhi kelo wich bar koro maduong' ahinya. Onengo gini the head of state akoni oluonga special
cabinet session kendo luong jogo ok ni koro berore kata otemo umo gik matimore. Somo inyore e Kenya ka kochakore primary nyaka mbalariany. Ere kaka irie mondo mi kik hinyre nikech ka somo kethore kata dakteche makiny wabedo gin dakteche bandia kata koni nitie universities moko ma ji graduate jopuonj to ng'ur kendo ineno ka kata gimoro miluongo ni ero watimo penj akoni gitimo inono scripts 200 to onono gi kech onono ka nyathine to nitiere ot ok dhi sikul nikech oriembe. Mano quality is compromised. Ok onego wawe. Ora ni magi kanya iduoko mondo miwa mathoth. Ang'e ni mbalariany mabire samoro wacho. Mbalariany mosebedo ka golo midusa mopogore pacho ka. Midusa mabiro loso ndara. Biro loso ndara to tiego kodo makare. Ndara no pi biro kanyo to ywero iwacho ni ndara sirkal oluoki. Oyo. Ochako mana ka. Gol midusa ma ok ne kare kata ma onge kod lony madwaro to mano keto kama chal nade. Warango long term effect e weche gi mag ng'anyo kata rocho chenro mopogore kerango lony mag somo mondo mi jo wuogo ko bende ka gintiere makare. Nyithindo santie dala nitie moko ma dhi nyime kod somo e kinde ma gintiere sani. Effect mag ng'anyo ni kadiponi odhi alanda nikech wasechako wane dwe mar 9 first years nodonjo karka dwe mar 10 ka onego bed ni gin akiri kik margi mag somo kod dwe mar 11 dwe mar 12 ka koro kochopo tarik 15 kaka dhi mbele penjo onego bed ni chakre bende ni gimoro madhi neno ka timre yo makare tainya kotoko korka quality ma jopuonjre dhi bedo ka yudo nitie first year manodonjo ka pok obedo university entiere kanyo to romo mana gi ng'anyo first semester mare odhi bedo nade. Erokamano ahinya kendo Cleophas. Ng'anyo ni dhi bedo gi effect mang'eny. Mokwongo e side mar university ibiro yudo ka revenue ma gi expect kuom nyithindo cha ok gidhi yudo to mano biro affect their operations. Ok gibi chulo other utilities within the university. Mar ariyo, ng'anyo ni dhi keto delayed learning process. Koro nyithindo ok nyal tieko semester kaka nyocha gipange cha. Mamano chuno ni penj ok nyal tim. Koko puonj nyithindo ok inyal miyo nyithindo penj kokipuonjogi maber. Mar adek ne jonyuol. Jonyuol ema dhin ka cost te ma nyithindo dhin ka nikech nitie jonyuol moko mosechulo hostel chakre Septemba nyaka Disemba. To nyithindo kokosomo wuon hostel ok bi ng'eyo ni nyithindo nokosomo koro an pesa cha koro aduok ne janyuol. Mar ang'wen en psychological effect e nyithindwa gi nikech nyathi kaka iwacho ni nitie first year nyocho moro nodonjo university to nyaka nyocho bi e university ka koro weeks ariyo ok puonje en gi wasiwasi mang'eny nikech puonj ok dhi mbele okia ni course nani nonego be natieko 2027 kata 2028 koro kanya tieke in the right time. Koro mago are some of the effects. To gima dwa medo kendo wach mar the strike en ni universities sama the University Staff Union negotiate kod university management. The government comes in mana sa funding cha. Yes. Ma ok ni government ema negotiate kod the University Staff Union because every university nigi university council maran the affairs mag university. Koro the council emonego beni collaborate gi government mondo mi pesa mane gi agree gi jopuonj ka mondo government ogol in time. To gima kenda dwa medo en ni kaka sani ng'anyo ni dhi mbele onego beni sirikal kaka Boaz owacho the president nyalo wuoyo gi the treasury mondo mi omany pesa moro mondo chul jopuonj pesa moko ma pok ochul gi kata matin then they negotiate mondo somo dhi mbele mondo quality kik bed compromise. Cleophas kamedo erokamano bara kikele maber nikech kiwacho wach pesa no taparo mani season ma wantiere ni financial year 2024-2025 nitiere billion 636 moket ni somo
mano pesa nok pesa matin kendo chiegni bilion 200 muket ni mago dhi e mbalariany, the higher education financing. Kakitiyo apa samoro weche mag accountability chato Cleo ide makoro nyalo keto kendo dholuo moko maler. Weche mag accountability, pesa miketo bathe mondo mi olosgi gin kanye. Ingeni ko poni waneno ka pesa no tiyo kendo tiyo makoni yae pesa cha no rumo wadwa ni koro bidhi omedwa to ji public bibiro nyalo wacho ni waneno kamotie pesa no duong adieri an ang'eyo ni ka councils mag universities gi no negotiate magi winjore ni magi mwanyalo mane gima bedo factored in a budget, yani e gima ikete budget mondo ka seche makoro ichudo ka ng'iyo ni pesa cha ndio biro to ng'eny pesa miketo mondo mi odhi e somo gi samoro nitiere ofuko moro magi kegi dhiye kata ofuko tuch to kik waket ni e Kenya kaendi ni gimoro amora ni ka ok ong'iye ni to mano oselal, ni ka ok ng'ato ochogi to mano dhi kamano. Onego bed ni gimwatimo is the right thing, watime the right time, watime to the right people, kendo the right people be matime. Akiani winjo ang'wen makaka keto gigo. Kich samoro waketo different arrangements. Iketo jok ma ok ong'eyo what they are supposed to do mondo time. Koro kedwa ni mondo mi otime tineno ka pod ging'eng ni to hele no nengo watima ng'o. Kanyo onengo be ni wachake right from the planning stage seche mwa negotiate cha. The councils go negotiate to ok be negotiate in isolation ni giwuok oko mabor. Kich ng'eni council no be sirikal emukete. Seche magi negotiate no ing'eni sirikal nitiere representation e iye kanyo. Magi ng'eni kamudhiene to is beyond. Koro mago gik bonego be ni kete mesa, ok ket mana mayot to ma dangerous ones ukete bo mesa. Koro seche ma utekelezaji chakore tikono ni ma ok wadhi timo. Mane kama yuarruok giwuokie. So genuineness kato trust. Seche mi keto ing'eni signature no en a sign ni I accept ni gik andiko ka gin adieri. A sign of trust. Ki ketho mano ng'ato koro chako duogo winjore kodi koni wachak wandik machielo. Dong ging'e ni dhi ketho mano kaka ni ketho mokwongo. Aya, nyakoro moge jwang. Mana kama gitiere kar kama mi thuolo mondo mi ndiknwa ke ni miwa paro ni to kama nitiere ineno weche gi machal nade. Owacho ni wantiere kar ka kendo waluwo chendo achiel kachiel. Ayin kunwa paro bende mantiere kar ka. Yena mondo mi akaw ote moko ariyo kaeto moko ang'ayuda ne SMS leno bende men 3-3-6 nono ariya deka uchiel nono kama yode kachiel kachiel. Ruth Ethio Chieng wacho kama sirkal gamble gi life mag jopuonjre. Education is the only equalizer ma ka sirkal ok nyal keto e maino to kare dwa bedo nade. Odhi nyime ko wacho niya wach migomo osemedore thurka. Dibed ni mae dhok ma sirkal winjo koso. Penjo en ni katiba opodho ng'anyo to nyocha awinjo kanyo ka doho chungo ng'anyo. Mae nyiso nang'o? Ang'e duok penjo no kanyo Waruku kachiel koda Kabara ko uma kaunti kodi kae wacho ni kose nitiere pend chik ma wacho ni ng'anyo puodhi lakini doho nyalo chunge anytime. Bende chik oyiene doho odonjre ng'anyo kata chungo ng'anyo kapok dwach jo ng'anyo ochopo kare. Erokamano nya wacho ni mogik to jo ng'anyo bende nyaka tim ng'anyo kaluwore kod lony margi. Seche moko en wich kuot ka old teacher kata lecturer mielo miende magalagala ndara. Achane mani nyaka ndara in broad daylight. Odhi nyime kuwach doge mae nomiyo jopiny chayogi. Wadwa neno pogruok e ng'anyo mag jo boda boda, jopuonjre mag mbalariany gi jopuonje. Aluwo to wakaro moja inako. Mano ote mangima. Ruth Ethio Chieng ay kurani ginwende mage mane gimielo. Vitalis Ochieng wodi gem karari wacho kama asemolo e wang' sa kan kodi kae wacho ni e Kenya masani wach somo matek sirkal ong'i kaka nyalo tieko ng'anyo gi mondo rum ma ok otiyo gi polise mar goyo jo ng'anyo. Erokamano.
mano ote mano mar Vitalis Ochieng Wood Game Karariu Nyakwara Mogejwang gi ote mamoko ma pod ntiere kar ka ng'ena duoko mondo mi kang waloso ang wawacho weche mogik bende kotenore kod wach mantiere kar ka ntie ote modonjo kuoma mawuok kuom Musa Kijana eno ka ntiere Migori ntie ote machielo modonjo ka ondegi kisungu mang'eny anga soma na matin e kacha wacho ni oluongore ka ni Honorable Byron Akiru oneno wake ntiere Mombasa wacho ni moso chopne Cleophas studio kacha koda kawelo mane studio jotendwa obede serious gi weche mag somo ne nyithindo bende wacho new funding model ema bedo kae kanego weche gi mag somo mae achiel kuom ote mantiere karka mana ne mondo no arang karka e kangwa watieko paro ngini winjo paro mopogore opogore kantiere kanyo ote modonjo kar kanyo ka wuok kuoma Ruth Nethio Chieng kod Vitalis Ochieng Wood Game Karariu acha kodi Barak tangeni kangi loso angi meny na kar kae watieko twak to ng'anyo ni pod dhi nyime ntiere kinde ma universities gi olalo kata sama gilalo ngire cover time ni yo machal nade kapo ni ng'anyo rumo kata dwe achiel mabiro kata juma achiel mabiro kata juma manyien kinde molalni giyude yo machal nade mbalariany mari ma ntiere kaka Zitek ntie gik moko maporono kata joma nie mbalariany mag sirkal pod ntie gik moko ma ginyalo somo ntie portals mopogore opogore ma nyalo dhi kacha mondo mi osome kata kama ginya bedo ka gisome paro mopogore opogore mena mano ywach mari mogik kawatieko. Okay, ero kamana ahinya Cleophas. Ng'anyo ni pok wang'e ni dhi rumo karang'o. To kapo nono ni orumo maybe dwe achiel mabiro to nitie yore ma university nyalo kawo mondo recover for the lost time. E university wan gi gimiluongo ni makeup classes. To gima nyalo timore na mana ni time madhi dong mar timo makeup classes gi bro miyo jopuonj koro harakisha puonjo koro class monego be ni puonjo 4 hours iyudo ka ipuonjo kata 3 hours haraka koro workload mar japuonj cha bende dhi mbele bedo maduong' to mano affect time ma japuonj nigo ma timo research nikech university onego bed ni timo research mang'eny university lecturer molo kata puonjo nikech nyathi mosekalo mochopo e university en nyathi mana ma kidhi e class tikone mana gik matin tikone ni koro dhi e library idhi tim research on your own to lecturer onego bed ni apply for research grant apply for research funding opportunities mondo mi kendo kony universities bende supplement the income. Koro an gima wacho en ni ka ng'anyo ni orumo to pod nitiere so many ways ma universities nyalo timo. Wan kaka university Mazitek wan private wan ok wang'anyo. To wasebedo kwa yudo kata simbe mang'eny koa kuom jonyuol ka penjo ni to ma jopuonjo ng'anyo ni to un bende upuonjo mamano gima osebedo ka PR team wa osebedo ka duoko gi from time to time to public universities nyalo lan kuomwa from the way ma wa manage our finances. Ngeni shida mar ng'anyo ni en pesa. To pesa ni oken kata kende ni sirikal mok mi universities pesa. Nitie ang'eni seneno kate gazette kate TV iyudo ka universities moko kawo pesa loso godo gate mar $1,30,000 kar mondo kawo pesa ni mondo chul godo jopuonj. Koro financial management ginyalo lan kuomwa. Then the other thing en ni gin bende ginyalo biro gi learning management system. Kaka Zitek wan gi a very strong online learning management system makata sama jopuonj ogomo cha kane en public to gin gi gima chalo kamano to pod university nyalo engage students koro kwegi nono. Ero kamano ya kuro tolo bene maru mi bitwa kodo ka achiel ageno ni gisomo gimoro achiel ariyo mbalariany ma wacho mutiyo gi $30,000 no kanyo tema somo weluongo nyingi kamano kaka luongo nyingi kawuono kamano lakini mano misbehavior onego beni bedo called out gi wach mogik mari resources wawacho gimiluongo na accountability kanyo gino bedie king'iyo gi accountability onoluwo kata na tenders moko mag repairs miyudo ka dhot achiel dhot ming'iewo gi siling 15,000 bedo repaired gi 200,000
repair. Wach malich. Wach malich. Koro Ruth ingeni penjo ma onengo beni kata ok wanyal tieko gi te mondo mwaduoke tachiel ntiere mochung. Kichokoni kakoro mokwongo wach mowacho ni education is equalizer cha. En gimo onengo beni wanuoyo seche te. Emomiyo nyaka wa protect public education. Nikech kuro ema nyathi jachan. Nyathi moro amora nyalo dhi donje. Nikech kuro ema iyudo ka koti manyalo geng'e chaindi ntiere. Mar ariyo openjo wach ni to ma kot to wacho ni ng'anyo ni ndio konego dhi mbele. Apa ni kanye ma adwa fuono ne ni ntiere pend chik ma wan go kipengele ma 41 article 41 mar constitution. Owacho gik moko 4 monego beni kata en ong'eyo. Iluongo ni the fair labor practices. Mokwongo ni everyone jatich moro amora mondiki nigi right mondo mi oyud fair remuneration. Mar ariyo en gi right mondo bed kamotiye no en reasonable working condition nyaka bedi. Mar adek mondo form kata o join a union kaka wasu kusu gi kudheya ma sani kuro members gintiere on street. Mar ang'wen and give the right to go on strike. Mateni gima gisimo no en gima jo Kenya no sendiko mukit. Ging'e ni mano is a tool ma jatich temo tiyogo. Koro gimomiyo awacho mano en ni wabolre uru mondo mi wabed kanyakla wang'i kaka weche giere kaka wadhi tieko gi mondo mi skundwa kik kethre. Ntiere ndalo mo skund no osekethore mang'eny omiyo ji osebedo gi tabu. Nyithindwa ok ong'e kana ne gibiro tieko karang'o, moko noseringo, moko kodoko timo kata graduation kaka mane ntiere oko man dala kapok gitimo penj 2 terms 2 semesters. Mago nigi headache. Omiyo katemo kakora tieko takoni sirikal ker maduong' mar Kenya oluong jogi mondo mi gitim winjruok masani kik giketh sa mang'eny nikech winjruok to nyaka bedi koka somo dhi mbele. Apani mane madaga tiego aneno ka time bende. Erokamano ahinya Sawa Solomon Sare mane makelo e giko mar chenro. Erokamano Boaz Waruku jalonyo weche mag somo kaachiel koda ka Barack Ouma jalonyo weche mag somo e mbalariany mano ma Zitek University kitelo ne weche mag lony kod kido mag somo. Egoni erokamano ahinya. Nyakwaro Moge Jwang in bende mido thuolo mar bedo kod okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Chenro mabiro en mar ng'eyo jothumbewa. En gino mar ni kitieko sani ting'e maber ni somo e gimoro achiel kende maketo nyathi jachan bedo kod nyathi jamoko kumoro achiel to gichamo gimoro achiel ni en buk gi somo. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwaro mokeo nyaka sango meneno Ramogi TV. Ulikuwa una expect ukiambiwa ati umeshinda 50 Gs. Sikukuwa na hiyo imani nitapata. Sasa nilikuwa nafikiria tu yani wacha nijaribu. Check ni yako hii, alafu tunakuaga pia na goodie bag. Hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Nasalamia watu wa Keumbu, wacheze na Mungu atawasaidia washinde kama mimi. Kama wewe, si ndio? Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Munesigi un cheptangung na mingin asimagiger. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaka ingwangine. Kaiger, kaibun kakokachi weringung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the aviation.